Chenro mag somo e mbalariany ma pacho kae dhi ng'ikore kochakre odiechieng' makiny makalore kod lendo mar riwruok ma jopuonj mag mbalariany ma bende dwaro ni ketie timo girimiti mar medo gi osara kod bedo lwasi mar tich obed makare mane gindikore kod piny owacho to pok ochopie. Wasu bende okoni gidhi bolo gi tich piny kendo bago ng'anyo mar adhaye pacho ka motamre gi nono kochakre kiny kaka Walter Nyambaga leronwa. Maok tin ni dwe achiel tok riwruok mar jopuonj mag mbalariany pacho ka yango chungo ng'anyo margi tok chopo winjruok kod piny owacho e wi ng'ur maggi. Riwruogno lando chako ng'anyo margi e tielo machielo otieno ma kawuono kendo jwango gigegi mag tich ka gibago ng'anyo mapek matamre gi nono. I want to tell Wasu members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight. With 1 minute, down your tools. No teaching, physical, no online teaching, no marking, no invigilation. Down your tools until you get your 7 to 10% plus automatic annual increment. Jagoro mar Wasu Konstantin Wasonga e twak mare kod ute mag fwambo olando ng'anyo margi. E gino magiwacho ni piny owacho oserem chopo kare singo mane oketi tarik 29 dwe mar 9 higani tok kane gichopo e winjruok. Kata kamano, gikoni notis mar juma achiel osekadho kendo rumo seche mag 6 otieno ma kawuono. And this time, we are not going to call off the strike before money hits our members' accounts. And we are not going to allow ourselves to be taken in a wild goose chase by parties trying to calculate and give us simulations that are not within the return to work formula. Wasonga mane oten kod jokanyo e riwruogno owacho ni onge lokruok moro amora mosenene osachgi kaka ne giwinjore. Gino molero ni ok gibiyiego kata matin. Omedo telo ni ok gibiyie mondo min lwetgi kod piny owacho e winjruok mosebedo kaka kinde machon. I don't speak on behalf of other unions, and we respect if they accept. But Wasu will stick. Hey, I will stick to what I signed. My signature is there. We are also telling the government that it is time CBS are negotiated in time. When there is delay in negotiation, somebody starts sitting back and saying this figure is too high. Gikoni winjruok mar chopo kare ogirimiti mar dok tich. Ok en gima owinjore ywaruok obedie ni mar jokanyo chunygi tho kendo mano duoko chien siso mar tich. What our members want, factor for them 7%, factor for them 10%, factor for them 4%, and we end there. Whether it costs 1 shilling, that is not our problem. So don't introduce to us 4.3 billion. What we want to see on our members' payslip, those who are entitled to 7% should be given their 7%. Solidarity forever. Walter Nyambaga, Ramogi TV.